Adiri mar twak ma jogo wacho e kaput ma olos gi ker no ok dingi ahinya nikech sani iluongo ni ng'amo yombo nigi a lot of advantage. History is written by victors. Koro ema mineno ka sani jo Abdi Gulie gi Mola Buyu biro sani ginyalo lilo the cherera for nikech gin gi victory ne gi feel ni ng'at gi mane gi support emana matong'owa emano yombo. Koro gin gi leverage gi advantage e wi jomoko mane oneno ni ng'ama ne gidwaro okohubo chan. Koro ginya wacho gimoro amora. Koro adieri mantiere gima aput no dhi bedo godo matek. To aput no nokele kere mar iluongo ni rubber stamping gima jo sirikal sani dwaro. Jogo ang'wen go wuogi mondo kel manyien ma jogewa maler te abiriyo. Ok ni en gimoro midhi wach kanyo manyien ma wacho ni koro ni inongo the truth of what happened on August 15th gi yiero mokadha. Manto onge kanyo e. Mano kumokel mar luoko the 3 mose retire gi lilo the 4 mane iluongo ni cherera for.